An graduate timo KU, somo KU atimo biochemistry gi biotechnology. Na graduate 2016. Koro aja rech, auso rech gi sani. Lek mar chako magawa mar Big Fish nochakore matin mana katugo. Apani wuok nikech koro naonge tich, en mana mar koso tich, ting'eni nyaka ibed ni imbe koro at least in gi gimoro minyalo wacho ni itimo, ineno. Ng'eni kaka youth ok inya beda beda, at least kata tin to lakini at least imbe temo. Koro ng'eni nyaminwa maduong' ng'eni en japuonj. Koro nouso rech kaka ohala mabathe to side hustle to go matin tin, ineno. Nikech koro mano yo Thika Road kocha. Koro anyise ni iluongo ni Morin. Koro anyise ni gima otim, amba aonge tich gi sechegi. Koro anyalo kata konyore bi natero ni kata delivery moko ang'o, amba ayudi kata nya sabun moro, ineno. Ore nomiyogi hola mar Sh30,000 kaka nyinyo. Kendo negiduoko omendago bang' thuolo mar dweche 5. Freezer ng'eni kwan wauso rech, koro ng'eni freezer nyaka nibed godo. At least ne en gi freezer, koro mama moro kanyo miyo moti kama, apani Nyasaye be manodonjo e chunye. Koro omiyowa freezer cha wachako tiyo godo. Koro ng'eni rent wan 20,000. 20,000 per month. Koro nonyisowa ni instead of chulo freezer ni one off, gima watim wadhi mede pesa ewi rent ni. Morgi en ni ohala ne omako mach ma ochuno mondo giyar badgi. Kata kam sama corona biro 2020 March, oyudo ka Big Fish ni osechako sudo kech tweet no ji koro biro ang'o. In fact ang'e ni wadhi loro. But ayudo ka orders ng'eny, joma dwaro ni terne gi rech, joma bira ni gikawo rech nikech ndalo ka ne onge chiemo e hotel. En ochopo to kawo rech to dhi mta, ochopo to kawo rech to dhi mta. Ochopo sama koro ji ng'eny, ma koro ji ritore chiemo e shift. Kech en kibanda mo matin, en gi mesni 3 kamagi. Kombe karibu 15 kama. Osumo Brad ne odonjo e ohand rech ka oyuma, to koro rech ema pidhe, kendo onge kod siso mar manyo tij andika. Sani to riambo ya, sani to kaonge tich manyagola kae, ok apar ni. Nikech ineno Big Fish ne chalo nyathiwa. Inyalo chalo ng'ama we nyathini kidhi kumoro, chalo ng'ama we dalani kidhi e dala ng'ato. Big Fish yweyo jochiemo okinyi godhiambo, ka bende ondiko ji mahawo 50, kaachiel kod jo apiko matero chiemo e apise kod udi. Apani do ndika tich, ambe dasendiko kata ji 50 moko. Ok apani dasendiko kata ji 50 moko e ginene. Kech sani ng'eni koro wan gi jomoko matiyo kae, wase employ joma ng'eny. Ok apani sani de pod ane under employment dase employ jogi. Koro samoro wacho mani kila ng'ato path ji opogore. Bende otiyo kanyachiel kod nyiminege 2 e ohand rech. Kamoro to nigi thuolo mar uso math mobi kowuok e olembe. Iyudo ka nitie nyaminwa moro ma en ohand juice ni en mano mare. En obedo abeda kumoro kwano mana finance. Eto kobi. Iluonge ni Sylvia. Eto kobi en obedo abeda kumoro kwano finance. Iyudo ka kendo koro dwe ka rumo kimiye pesa juice no. Oko pesa matin, opudhore mana gi ring'o. Koro en pesa mang'eny gadieni. Osumo puoyo sir mar ojende ma oyudo kinde ka kinde ka ouso mwandune e yor mbui. Giritre, to an anyalo gwero kama nikech ojende no support gadieri. Momineno sani, apani ma youth ose realize ni kwa miyore teko, kwa miyore support kwa nyalo manage. Gadieri nikech support no was overwhelming. No ka expect gima ilalo. Kaka koro ji osechako share ang'o, ji biro. Koro kamane kaka Big Fish nochako ma we had to open a second branch. Tarik 16 dwe mar 5 higani, Osumo ne oyudo welo modhial. Jotelo mag Azimio nochopo e magawane mondo ocham rech. E mesa koda kom mane ogai mar Azimio, Raila Odinga ne ochieme odiochieng' mane oyango Martha Karua kaka jalupne ng'wech mar laro kom mar jatend piny. Wuon magawani manyinge Osumo Brad leronwa ni nyaka sani ohala osedhi malo kendo yuto ne dhi maber. Limbe Odinga pod medo gwelo welo. Sani bende alo siasa ng'eni koro ka mafans ng'eny, ineno. Koro iyudo ka joma ng'eny dwa biro ni gibi gichiem kae. Kila ng'ato kia tokna sand baba, kia baba nobede kom mane. Osumo wacho ni paro maliw kod kinda ema osekonye ohande. Kata dang' ibed gi support, kata dang' ibed gi kok in ng'at ma tiyo matek, kok in ng'at ma wiye lew, kata dang' mi mana milion 10 sani jakom.
inyalo yudo ka pod idhi dok ikwamo oko. Kata kamano, Osumo oywago osuru michoko kuom johala. Ohala Nairobi ka ok inyal chako gi 100,000 gadieri. Kano ok ni en kata gimoro yot moro miyudo kumoro. It's not easy nikech licenses kende man wachul ayiego ne ging'eny. Sani be sirikal dwa ni register ohandi. Ineno, chako chulo tax, mago bedo maromo na pesa. Ok en gima yot ba. Osumo Brad en rawera ma hike hao 29. To bende ochano kendo. Sani pod amanyo pesa, sani pod amanyo kaka nyalo konyera kata kaka nyalo elevate ngimana. But aparo ni ok en gimoro ma nyalo kawo gima serious. Kuong ibed kata gimoro at least manyalo kata sustain nyithindu kata chieng' moro yudo nyithindo, kaka inya tere skul kech sani kendo skul garama. Sigand rawera ni nyiso ni ohala nyalore kata ka iuso mana kit chiemo achiel, kendo timo ohala bende nyalore kod anyuola. Cleophas Oluoch, Ramogi TV.